Erokamano Nyakaramogi kuom medo keto Ramogi TV waikore makare e thuoloni mar keloni weche manyien mag migago ka wakeloni motudore gi weche mag kopo e kar yweyo mare mogik Mama Phoebe Asiyo kaachiel gi mamoko mawuok e kor gwenge to gi chuny boma ma Nairobi. Mokwongo thuond weche. She was one of the few African girls of her generation to train as a teacher. She was a trailblazer for girls education in her region, and everyone in her village respected and admired her. Jatend piny William Ruto kaachiel gi jotelo mamoko ochope iko mar mosenindo Mama Phoebe Asiyo. Wenye wameumia ni wengi sana. Haswa hiyo basi ilikuwa imebeba watu wengi sana ambao ni wafanyakazi wa pipeline hapa Naivasha. Ji ang'wen owito ngimagi ka mamoko hinyore masira makoch manonywando bas mar kambi mar Kenya Pipeline gi gach reru Naivasha. Jatend piny opuodho okang' ma chulo ji manoyudo hinyruok kod midhiero e ng'anyo mosebedo ka dhi nyime pacho ka. Arwakeni machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jatend piny William Ruto kaachiel gi jotelo mamoko ochope iko mar mosenindo Mama Phoebe Asiyo mane en jaod bura ma Karachuonyo. Ikono dhi nyime e gweng' ma Wiko Ndiek kendo wadhi achiel kachiel mondo wane kaka chenrono timore gi e sani. My soul rest in eternal peace. Jothurwa erokamano, Nyasaye oket Phoebe kama ler e polo malo. Erokamano Amilo Gesa. Allow me to invite the representative of the Council of Elders, because Mama Phoebe was coronated as a Luo elder. Jaduong Vitalis. Biabiera ajiki kodiam. Ajiki ringaringa matek tigiyo ka Jaduong Vitalis woyo idaki kariyo. Your Excellency, in another 3 minutes or so, our elder will say a few words, bringing the regards of our Ker Odungiranda. Ajiki kodiamo moluora hinya President Marwa Rais William Ruto, the Prime Minister Marwa Jakom Raila Molodinga. Oganda duto temo chopo ka odiochieng' ma kawuono iluonga ni Vitalis Awandu Ondewe. Ana jalego Kogelo kendo abete kom mar ker Jaduong' Odungiranda ma ok ochopo ka kawuono, nyocha wan kode ka Jumapil tarik 3 to kawuono Jaduong' an gi del mojony matin koro miya thuolo mondo abed ka mondo abed kare. Wan ka nikech Mama Phoebe mosetimo a lot ene Kenya ok noganda Luo. Mama Phoebe ne en member mar Luo Council of Elders kendo Mama Phoebe osetiye konde te mag dongruok, mag puonjruok, mag maendeleo. Omiyo kwako mama kawuono en odiochieng' wachiwo luor makende kendo wakwayo Nyasaye mondo ket chuny mama kama ber. Ajiki kodhiamo en kaka jalupna e office mwantie mar organizing secretary. Ajiki ung'eyo ni kod a special issue mapile kochung' mbele ji kama to ung'e gimotimo okamano. Kumano kodhiamo adwa ni mos ji an kod Otiang'a Wodrongo ma ogaye mar jomatindo. Urwako Otiang'a. Wan kod executive members mag office mar Luo Council of Elders ma wuothogo. Adwaro ni jodongo go kama gintie mondo gichung' malo mondo negi. An gi jakom ma Siaya Richard Okoth, jakom ma Homa Bay Apollo Bwana, jakom ma Migori Ben John Omolo. Mago jodongo mawathogo kendo gi represent Wai counties mawa. Wan bende gi jagoro ma Luo Council of Elders moa Nairobi miluongo ni Peter Ahago. Erokamano Ajiki daher mondo ikaw thuolo ni matin.
Your Excellency the President, Your Excellency Prime Minister, protocol observed. Steve. Joey! Idugo konyo nyithindo mine koda chuogi iloko ute ang'eje Kenya mane chalo kunde dho mobet kar dak mar kumo joketho. Gaye mama rosi onyara goro chieng' opodho ewi nam lolwe winjo koka gombo wonyale mochogo jowi gemna tong' kachiko gero ne unyuolo nyako mugolo chuo nyaka mond gibet mangane kanye chungi gose ratuono nyundo ruoth madhako. Arise, Kenya, and salute the fallen heroine, the brave and powerful of the House of Ramogajwa, the champion of affirmative action and just rule of men. You arose to fight before the dawn of independence and taught the nation lessons in civic virtue. And now the sun has set and you must rest. Idonjo hiwe odugura sipoginga jaramogi. Come on. Romo chacho bidongere mitiduoko wang chuo tielo. Yubura wuoro ni manyar kanye. Ni mano nyar gakumu jakogero. Keo kanye per. Ni dialo mine mathurwa. Gaye mama rosi onyara goro. Chiengo podho winam lolwe. Vinjo koka gombo wonyale. Gochogo jo igem nato. Kachiko gero. Wind. Yeah, room. Asanteni sana to our Council of Elders. Let me now take this opportunity to invite our Senator Moses Otieno Kajwang, aje atuongeleshe kidogo. Your Excellency the President, Your Excellency the Prime Minister, the leadership of the Adventist Church and various churches, and the family of Mama. We have been with you through this journey, and we have already made our eulogies. We spoke at length on Wednesday at the Nairobi Central SDA Church, and so we shall not repeat what has already been said. Your Excellency, we welcome you to Kanyaluo. Kanyaluo, translated, means the home of the daughter of Luo. This is the main entry point into Karachuonyo. It is the main entry point in Luo land. Jo Kanyaluo untie. Jo Karachuonyo untie. Jo Konyango Rabala untie. Jo Mabei untie. One thing about the Karachuonyo people is that their subclans are named after women. So this subclan is called Kanyaluo, named after Owaganyaluo, who is considered to have been the eldest wife of Rachuonyo. Your Excellency, a few things about Karachuonyo, this land of great men and women. This was the place where the Adventist Church grew its roots. This was the first place where cotton was introduced. This was one of the places that elected a first woman member of parliament. And Your Excellency, and I know Right Honorable Raila Amolo Odinga might correct me, I suspect that the Rachuonyo could be the biggest subclan within the Luo nation in Kenya. I know Jo Nyakach will argue. I know Jo Kano will argue. I know Jo Alego will argue. But the fact is that there are 3 constituencies in Homa Bay where the residents don't intermarry. Karachuonyo constituency,
Ji ang'wen owito ngimagi kama moko hinyore masira makoch manonywando bas mar kambi mar Kenya Pipeline gi gach reru e alwora ma Morendet, Naivasha e kaunti ma Nakuru odhiambo manyoro. Kaluwore gi ote manochiw kod kambino mar Kenya Pipeline, basno neri kochimo Naivasha kane owuok e magawa mar Morendet ma bende itayo kod kambino, kendo ne oting'o jotich mane dok pacho. Wenye wameumia ni wengi sana. Haswa hiyo basi ilikuwa imebeba watu wengi sana ambao ni wafanyakazi wa pipeline hapa Naivasha, hii kampuni ya mafuta. So wale ambao wamebebwa na ambulance ni wengi sana. Ajali imehappen ni train na kampuni moja ya KPC ambayo ni pipeline, ni wafanyakazi walikuwa natoka kazi na hii train kama wanavyoiona. So chenye tu ningependa kuambia watu, madereva wetu wa Kasarani, mnapofika upande huu ambapo ni kivukio, mkuwe waangalifu sana, kwa sababu hii sehemu itatumaliza. So ningewaomba tu wakaaji wa mji wa Naivasha tukuwe waangalifu tunapofika mahali hapa. Piny owacho ochungo ute thieth mitudo gi mibadhi mar okumba mar thieth mar SHA kendo ok gibiyudo sir moro amora mar SHA. Lendo ma kama ochiw gi jatend migawo mar thieth Eden Duale kanoyango ni jochiw thieth 12 monywando laktache 8 bende itimonegi nonro mag kuo mosebedo kanene okumbano. Duale omedo ni jochiw thiethgo mawuok e kaunti ma Nairobi, Bungoma gi Kilifi nyaka sani pod inono go kwach kich. In accordance with the powers conferred by Section 48, subsection 6 of the Social Health Insurance Act, therefore, the Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. They have engaged in corruption and they have engaged in the theft of public resources. These suspensions are effective immediately, and we will share with you the Gazette notice signed by the CEO of the Social Health Authority, and of course in the interest of transparency and public accountability, a full list of these suspended health facilities have been duly published in the Kenya Gazette number 168, dated 7th of August 2025. During the period of the investigation, these facilities are not entitled to receive any benefits from the Social Health Authority. Furthermore, we will be surcharging them to recover any monies already paid to them on the basis of these fraudulent claims. Our digital system and the forensic audit further identified several health professionals who have been directly involved in these criminal schemes. Jatend piny William Ruto koro yango mar keto kenge mabiro konyo e chulo jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre 2017. E yote mare, jatend piny owacho ni chenro makamano ibiro taa kod ngire Makau Mutua ma bende en achiel kuom jogo machiwo rieko ne piny owacho. Bende obiro tiyo kaachiel gi apisi mar Attorney General, tend migawo mar arita kod tend migawo mar omenda pacho kaka yor neno ni chenro no odhi nyime e yo makare. Jagoro maduong' e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo owacho ni piny owacho medo keto kenge mopogore opogore mar medo ji arita e konde duto ma pacho ka. Omolo mane wuoyo odiechieng' manyoro e kinde mar ik mar Cecilia Omamba
kod Mike Omamba e sub-county ma Oriri owacho ni piny owacho oseketo omenda mar medo nyiewo masinde mopogore opogore ne obila. Omolo bende nowacho ni piny owacho dhi medo kwan mar obila kokalo kuom kepo mar obila midhi tim machiegni ni. Nojiwo jotend arita kwe e Kenya mangima mondo oti machiegni kod jopiny mar jiwo weche mag arita kwe e konde duto ma Kenya. Mike Omamba, mane en achiel kuom jogo mane ochopo e liende ne onegi kod ji ma bende pod ok oyangi jumbe 2 mokalo e boma ma Migori. Is that on matters security, the administration of President Ruto is putting in a lot of resources to give our police officers equipment that are fit for purpose, but also to increase the number of officers. For the last 3 years, we've never had recruitment of police officers. And in the current financial year, within this month, we will be rolling out a nationwide recruitment exercise of 10,000 police officers. And I want to appeal to the youth and those who qualify to be ready. Make sure you have certificate of good conduct, and we will go through that competitive process so that we get officers who will be able to serve this nation in whichever part of the country that they'll find themselves in. Weche mag thieth ma Machakos koro nyalo rochore bang' nurses ma kaunti no lando ng'anyo margi ayanga madhi chakore e chuny otieno ma kawuono. Nurses go lando ma tok lero ni winjruok e kindgi kod tend kaunti ma Machakos pok onyago lemo ka singo manomigi bende pok ochopi. Kotelnegi kod Michael Saka ma en jatelo e riwruog nurses bade ma Machakos giwacho ni sirikal kaunti no osebedo ka ok dewo chudo mag SRC nopuodho kata obedo ni sirikal mamalo nosegolo chik ma kamago higa mar 2024. Gilando ni onge thieth mibiro chiwo osiptal ma kaunti no nyaka sirikal kaunti no ochop singo kod chudo magi. Wagonjwa na wakaazi wa Machakos, tungependa kueleza kwa sasa hatutakuwa kazini, lakini pia tunamuomba mwajiri wetu arudi chini kwa meza, akae atuongeleshe. Sisi kwa mara ya kwanza tunaenda mgomo kwa hii county as nurses, kwa sababu kenye tunaona mwajiri wetu akifanya kwa sasa, amekataa kuongea na sisi, na venye amekataa kuongea na sisi tutalazimika kuchukua njia zingine. Chenro mar thieth e kaunti ma Busia oyudo ng'ikruok tok jochiw thieth e kaunti no dhi e ng'anyo kaluwore ni singo magi ma bende pod ok ochopo kare gi sirikal kaunti no. Ka giloso e liare mar od bura kata od thieth maduong' ma Busia, jochiw thieth go kotelnegi kod jagoro mar riwruok mar nurses e kaunti ma Busia James Mosogut osewo sirikal kaunti ma Busia motelne kod Gavana Paul Otuoma ni ok osebedo ka ng'iyo chal magi moriwo ndiko ji e tich. Jochiw thieth kendo gideko mar chudo osara magi e kind mamoko. We are telling the governor that today the nurses of this county are downing tools. We will not come back until the issue of shortage, as you've heard our members complain about, the issue of shortage has been sorted. Hakuna kitu yenye tunaona serikali inatusaidia. Sisi tumeshinda tu hapo na hiyo pesa kidogo ambayo wanatupa. Tunafanya kazi sehemu na wenzetu, lakini sisi tunapewa hiyo pesa kwa hizo miaka zote 5 na bado tunahesabu miaka zingine. Hakuna mahali ukiajiriwa kazi utakuwa unalipwa mshahara nusu, deduction haziendi, kwa banka haziendi, kwa sako haziendi. Kila mahali saizi tuko CRB. Sasa kama ofisa unashindwa kufanya kazi. Tumekuwa na shida mingi sana, especially upande wa shortage ya nurses. Unapata one nurse ako allocated so many patients in a ward, ambayo inafanya mgonjwa anapata quantity badala ya quality care. You cannot just be overworked and overwhelmed by patients. One nurse attending to almost 50 patients in a day, that is overwhelming. We are tired, we are tired, we are tired. At the moment, Chapter 2, Article 10 has been violated because most of the nurses are stretching so much. We cannot be deducted money and it's not remitted, and everything is business as usual. Yesterday, it was noted that the county government of Busia has a lot of corruption. If priority is not taken into place, money is being swindled everywhere.
They take the money, they use it for other nonsense, and they leave the health sector to scramble. How do we help our community? How do we help those who are living within ourselves? It's a shame and a big shame. Jadolo mar kanisa moro e gwenge ma Katuyu e boma ma Mwingi e kaunti ma Kitui orocho ratich japuonjre moro manyako ma jahigni 14 gino mane ataro machik. Jadolo no wachore no osebedo kariwore achiel kod japuonjre no kuom dweche moko mochwe omiyo japuonjre no ish. Kaluwore gi japuonjre no masomo e skul primary ma Katuyu, jadolo no nowuonde ni biro bedo kalamone kaka yorno mar konye timo maber e sombe. Ninatoa onyo kwa watu wa tabia kama yeye, wanjue kwamba sisi kama serikali hatuwezi tukakumbali mambo kama hayo yaendelee kwa watoto ambao ni wachanga kama hawa, kwa sababu huyu mtoto mama yake anjaolewa na ana kazi, na hii mboma pia ni mboma ambayo iko na umaskini mwingi sana, lakini pastor amechukua hiyo jukumu, amechukua advantage ya kuruin maisha ya huyu mtoto. Anjue kwamba tutafuata sheria, na kama serikali hatuongopi tutakimbizana naye mpaka mtoto apate haki yake, na hiyo tabia ikome kabisa. Nimekumbuka mjukuu yangu iko na mimba. Nataka serikali ibebe sheria yake, bila ninaweza pata haki yangu kwa hiyo mtoto, kwa mjukuu yangu. Anyuola mar miyo moro mawachore ni noroch ratiche gi laktar madichuo mane chiwo ne thieth e thieth moro ma ji giwegi Mombasa koni gin kod geno ni gibiro yudo ratiro mare kata bed ni nyathigino owito ngimane. Kata kamano riwruogo kinde ma mine midendo ni FIDA mane ochwalo burano e doho oramo ni ok ginidog chien ngang' nyaka chieng' gine ni ratiro miyono yudore kata kosewito ngimane kamano. Joja oko negiler kowuok Mombasa. Anyuola miyo moro mikoni ne obambe gi laktar mane chiwne thieth e kar thieth moro mar ji giwegi Mombasa ne ochopo e apise mag riwruok kinde ma mine midendo ni FIDA mar kwayogi mondo mi gidhi nyime kod buch nyargino mar neno ni oyudo ratiche. Ma en bang' miyono mane oriko ni kod tuo nyarogno wito ngimane gi kod irani e kar thieth machielo mane odare bang' masirano. Mara kwanza akitibiwa Mombasa, hali yake ilikuwa iko sawa. So baada hiyo kitendo nikana kwamba alishtuka, maana kuna wakati alishindwa hata kunielezea, lakini akawa hana budi lazima anielezee, na pia mimi nikampatia morali ya kwamba after all this na hakika haki itapatikana na maisha itaendelea. Kwa kweli dhuluma alizofanyiwa zilichangia pakubwa kisaikolojia, kwa maana yeye alikuwa akiamini kwamba hospitali ni mahali ambapo ni salama. Wahudumu hospitali ni watu ambao wanaweza kuangalia watu na hawezi kutenda dhuluma kama alivyotendewa. Na hapo mwanzo alikuwa na ile confidence hata anaweza kwenda hospitali peke yake, lakini baada ya kile kitendo ilikuwa hata ile hospitali ambayo alihamishwa alikaa hawezi enda peke yake. Kata kamano, gikone gimor gi okang' ma okinde ne okawo mar chwalo burano e doho bang' meko mar achich mikoni ne otimo tim makochno e giko higa mokalo e od thieth kuma ne iluokone remo. Kupitia kwa FIDA ikawa tumeacha matumaini yetu juu walikuwa na sisi toka mwanzo, hiyo kitendo ikifanyika, hata kuweka statement police, kwenda mahakamani, na mpaka sasa bado wako na sisi, na tuko na matumaini nao kwamba haki itatendeka kwa marehemu. Tunaomba mahakama iweze kutenda haki, hata kama mwathiriwa ametuacha, lakini kesi bado iko mahakamani, na tunaamini institutions zetu za mahakama, na tunaamini integrity ya koti zetu, haki itaweza kutendeka kwa mwenda zake. Yeye ndio mlalamishi na alikuja kotini mara kadhaa. Iwapo kuna wakati pia koti haikuwa inaketi, wakati wengine pia unapata wakili wa mshtakiwa alikuwa pia hajisikii vizuri, lakini alikuwa kotini siku zote. Hata kuna wakati aliweza kulogin virtually, koti ikaweza kumuona pale kotini. Okinde mag FIDA kotelnegi kod jananyango ne oramone gibiro dhi nyime kod burano manie doho ma Mombasa nyaka chieng' gine ni oyudo ratiche kata bang' wito ngimane. Kulikuwa na mashahidi watatu ambao walisikizwa
na mahakama ilikubaliana na sisi ya kwamba hata kama mwathiriwa hayuko, tunaweza endelea na ile kesi, na mashahidi kwa sababu walikuwa washaandika zile statements, tunaweza endelea na ile kesi. So tuliweza kusikiza mashahidi watatu na tukapewa tarehe nyingine ya Septemba ambao tutaendelea kusikiza wale mashahidi wengine. Na sisi kama FIDA tutaendelea kuhakikisha kwamba hata kama ameaga lakini ataweza kupata haki. Na tuko kotini, tumekuwa kotini hata mpaka jana, na tutazidi kuendelea na hii kesi mpaka wakati itakapokamilika, na tuhakikishe kwamba Margaret hata kama hayuko nasi ameweza kupata haki. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Piny Kenya oyudo sir mar omenda maromo siling bilion 8, omenda mabiro konyo loso chanjo mag tuo pneumonia kod mano ma typhoid. Okang' ma kama igeno ni biro konyo e duoko chien nok mar chanjo ne nyithindo ma pacho ka. Kaluwore gi jata tije mar Kenya Biovax Institute Charles Githinji, piny Kenya osebedo ka yudo sir mar chanjo kowuok e pinje maoko, kendo okang' mar loso chanjo pacho ka biro konyo chwalo Kenya e rang'iny mamalo. Omedo bende ni chal makamano biro konyo duoko piny nengo mar chanjo wira ni piny Kenya tiyo gi kwan omenda madirom siling bilion 15 higa ka higa mar omo chanjo kowuok e pinje maoko, ranyisi mar atamalo 80. That the government of Kenya through Biovax will be able to roll out its first vaccine vial by 2027 early, and thereafter we will consequently produce other vaccines. We start with the pentavalent. It's a childhood vaccine that's used within the first 14 weeks of life. Thereafter, we have put our mind together and also looking at the business angle for self-sustenance. We are looking for pneumococcal conjugate vaccine, the one also given children to prevent pneumonia, and for typhoid vaccine. The COVID pandemic was very, very disruptive in many, many ways, and it was through those lessons learned that in the wisdom of the president, in the wisdom of the government, that we said, never again we will start creating our own vaccines to, one, be able to be secure as a country. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV wakaw yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo an gi yote maseyudo ka. Ramogi TV neno maler kendo morowa maratari Kariobangi North kawan gi Victor Oyugi. Nyasaye mondo ke chuny mosenindo Mama Phoebe Asiyo kamokwe mano jo dundo Mtukuba size ndogo. Dori nyathi Opiyo owacho ni ene budho nyaka giko gi min gi nyithinde Rihanna to gi Fidelis kaeto Ruth owacho no penjo laktar mano to cheno mopogore. Lawi Woda Dore erokamano ahinya. Joseph wacho ni jadolo no mondo maki kaeto machielo bende wacho no Raro wuod Nyasiaya jama Binju Asembo owacho ni Nyasaye mondo oket chuny Phoebe Asiyo kamokwe. Wadhi yweyo waduo bang' thuolo machuok. What? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Sanika and non-staff kende madonjoka.
Nyisa unda lokolia gi David. Ngama ne top designer. Moska wa penjo marach. Ane polo to kangeyo. Dogileko lek maricho richo. Ndoto za wuode. Pinyo go imuraba. Ineno murama no. Ane mago piny. Achamo to ine moyo. Ine wadwa ge michamo kola. Pimna ne lek maber miseleko. Siwuoka onindo. Chunya moro kora ni dok nya saida padonga. Jarik ni jamuod nyoyogi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wimbo huu kama sikiza tuni yako bonyeza *860*415#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ging'yo mapile, ndiga tiyo kod mauta mar dend dhano. Nyiso ni nyaka inyone eka usudi. King'yo jo ndiga gin very strong. Mak mana rawera moro ofwenyo lony mar keto injini e ndiga gima miyo iriembe kaka apiko. Hii ni exhaust. Natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug moja. Ndiga ma apiko no bende ukti mana kod modhi mag nyamburko mapile kende. Inyalo ole mauta mar taya. Tukiona mafuta taa. Kona mafuta taa iko sawa. Inaenda kwanza mbali sana. Mondine sigana ni tudri kod ripota mar Wasimfro Sokinda. Chiengeso sachiel kod sadeko tieno. Kick by. Machiegni kendo, mine maromo 40 magin johand rech e dhowath ma Koginga e kachung' od bura ma Homa Bay Town onyiso ilo margi bang' yudo kar baraf kata coolers mag kano rech mondo migi rech kik kethre kowuok e riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Prometheus. Coolers go eko biro bedo ka konyo minego e kano rech e kinde ma pod gimanyo chiro kendo konyo tieko lal ma gisebedo ka giyudo ka rech kethore nikech onge mar kuonde keno manigi baraf. Chenro machiwo ayanga baraf go maromo 15 ne otim e dhowath ma Koginga gi direkta mar riwruogno Sharim Shah. Kendo nokone minego eko nosebedo ka yudo lal maduong' nikech giuso rech e nengo mani piny kaluwore gi onge ma kuonde keno. Here because we want to, use our cooling storage service to support the local producers of fishes and women traders. So now today we're here to attend this ceremony to kick off our collaboration with the local BMU here in Homa Bay, and we're gonna work with I think more than 40 women trader groups so that we can, so that their fishes can be reserved. Launching mar project achiel iluongo cooling in dhi konyo mine e kano rech gi kuma rech ok dhi nyalo kethore piyo. Koro watiyo gi Koginga BMU kendo warwako tiyo gi BMUs mamoko e Homa Bay region. Koro kawuono ne wadhi tiyo gi mine 45. Kawuono ne wakelo gi coolers maromo mar 700 liters, coolers apar. Erokamano ahinya ne Odesas kuom support magikelo ne Koginga. Koginga ni is one among the BMU ma wan go. Ng'eni Homa Bay County wan gi BMUs 143.
to Homa Bay Town sub county wan gi beach management abich. Storage ka onge to rech kethore nikech rech lewo. Osama rech olewo ka onge gimikane rech to rech to. Koro an agone gi erokamano maduong' kaka chair lady mar Koginga gima gitimonwa ka gikelo cold storage. Kaka yo mar chwalo chenro ma sirikal kod arita machiegni gi jopiny, sirikal mamalo kokalo kuom board mar aguch omenda mar NGCDF ochako gedo mar tesendo bila Mariat Kolemo mayudore ka chung od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya. Chenro no biro muonyo omenda maromo $14.8 kendo gen ni gedo mare biro rumo e bwo thuolo mar dweche 5. Kanoloso e sach nyasi mar sidho gedo no, County Commissioner ma Siaya Norbert Komora nonyiso geno mare ni tesendo bila no biro konyo e kedo gi weche mag njore kod rochruok mag arita kwe alwora no Mariat Kolemo. Gie kinde no jakom board mar aguch NGCDF Olaga Luoch nojiwo jopiny mondo tim machiegni go bila e go lipode mag njore maneno ni gibero arita kwe kod nono kendo jiwo ohala e alwora no. Sub counties katika Siaya. So kwa hivyo tukipata kituo hapa katika sehemu ya Arieda itasaidia kuimarisha usalama wetu. Kwa hivyo sisi tungependa huu mradi ukamilike kwa wakati unaofaa, na kulingana na ratiba yetu mradi huu unafaa kukamilika kwa wiki 20. Wiki 20 ni kama miezi 5. So contractor, you have between now and latest December to deliver this project. Kama unge security do rock na beti. Kuzenya lo beti. Giri matin mi lonso ke ngato mai. Mama ko wo ke chiro ka bedala ne ka pin yuso ke ngato he. To un bende. Ado de mondo kon officer mag police ki information. Ja kuma kwale kor kwen nyaka be no ngeni wudu ngane ne kata nyara ngane ni kite ku ben donk. Nyoro biro dala ka gigi moro ku mugole wakia. Ngama ko dwata babu manyo ne kijende gi ohala magi nyalo timo. To ngama ko dwata timo ohala ne dwa maji ko onyiso ni sel nitie ka dek. Ko be yer idwa die mar kijende, idwa die mar mine, ko sidwa die mar joma wiye gi richo. Hiyo tu hakuna ingine donge. Ko mane wan ka ko wasebet gi police station kai bro konyowa. Yeah? Security manager challenge karka will be a thing of the past. Koragoyo ni Olaga Luoch on behalf of the CDF committee erokamano maduong' kabisa. Governor Manarok Patrick Ole Ntutu ojiwo duol mochune yiero pachoka mondo ne ni yiero madundo michano tim machiegni ni e kor gwenge ma pachoka otim e yor ratiro maonge dewo wang'. Kolose wachno, Ntutu nojiwo ajochung' e laro kom ward ma Narok North Town mondo mi otim siasa magi e yor kwe. Kom makamano nodong' nono bang' tho mar MCA ma Narok Town Lucas Ole Kudate mane otimore higni 2 mokalo. Tutakuwa na by election pale kwa Narok Town Ward ambayo tumepoteza ndugu wetu Ole Kudate. Na mimi nataka tu kuomba ya kwamba wale ambao wanahitaji hiyo kiti waende kudeclare, kwa sababu sasa IBC tayari tumeambiwa hii wiki watatangaza siku ambayo tutapiga hiyo by election. Na tunataka kuomba watu wetu wote waweze kukaa pamoja bila shida yote. Hii Narok mimi naongoza na ninashukuru kwa sababu watu wote makabila zote wa Kenya wanaishi hapa Narok. Na tunaendelea kusema ya kwamba tutashikilia Mheshimiwa William Ruto na gavana wa kaunti hii ili tuhakikishe ya kwamba tunapata maendeleo. Hii mambo ingine yote sarakasi ya siasa tuongojee siku ya kupiga debe. Moko kuom girube mag saga maheo 27 mayudore ka chung' bura mamuro ni kod Kisumu Central oyudo sir mar omenda kowuok kuom jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga. Romo makamano manotiege girube mopogore opogore e ber mar kungo kod tiyo gi malang' mawuok e ohala nojiwo oganda mani ohala mondo bed gi ting' mar kungo e kinde ka kinde. Jaod bura Ruth Odinga nowacho ni okang'no en mar kelo dongruok e pachoka
kendo ok ne mine kende to ne ji duto koriwo nyaka rowere. Mae timore bang' nyasi manobagi masiro grube saga mag Shil okumba wa Sacco mane otelie kod jalub jatend piny Kithure Kindiki komakore kod jotelo mamoko Muhoroni ewi choko mar omenda mar jiwo kendo siro joma mine. Gore. Un jogo man kanyo chwa luongo Muhoroni, donge? Dongune man chwa luongo Muhoroni. To sama wamima okongiso ni wakwabi mimacha. Mane waluongo nikech wasetemoga mondo jogi oyudi tok yudi. Koro mondo wayue pi wang'u moro ni onge ti ofis nok ti ang'o we wami matin ni. Nikech dongo ken pesa midwoko. Mane gi training miluongo ni financial literacy. Puonjogi kaka ginyalo kungo pesa, ging'e kaka ginyalo loso kawo pesa no mondo gitigo e nyalworo ma gitimo mondo pesa no nyuolore. To pesa no ginyalo koro tere e bank kata e sacco mondo koro gine kaka gimedo tiegre godo. To kendo watimo ne gimiluongo ni training mar ja sacco, mar cooperative. Mane wan gi director mar cooperative mobiro motiegogi e yo mar cooperative. Koro wapogo gi chegego wadwa ni wapoggi, but wadwa ni mondo waluor gi pesa ni. Mwatiyo godo kaunti mzima. Ma watimo ni mondo waneni waluoro to wadwa ni wakony godo mine manie chichni gi jo machuobe. Kenda wasesingo ni kata mana boda groups go wabro rango jotend group ka group sub county mondo wamigi apiko moro. Nyakaramogi mana kaka juma ka juma wakelo ni cheno mar gin kanye. Kawuono wakelo ni Sigan Senior Chief Baraza Kodenge. Odenge ne en ruoth ma Migori Suna manotayo piny e lweta kinde loch wasungu. Kende kindeno ne ogik omako Simeu Melkio e god kwero e Suna. Jata cheno ni Walter Nyambaga nigi mathoth. E gwenge mag Suna West e Nyamile County ma Migori, wanie limbe mar yudo sigand ruoth mane umbe olake pinje kalure kod tije. Zerubabel Baraza Odenge. E higa mar 1921, Baraza ne onyuol kendo chako sombe sikul Mahore e kendo sudo nyaka Nyamome e kilas 4 nyaka 7. Around 1927 nochako sikul kamoro ni Ore, SDA school. Mokalo niluongo ni sector 1 gitu Nyamome primary school. Ochako grade 4. Ko gik 7 gitimo penj moro kanyo mane timo chon. Odhi otimo course mar veterinary Kabete. No train kaka veterinary assistant. Baraza Odenge ne yudo tich kaka karan e kod migawo mar pur. E kata kamano ne giloso apaya mawuok Migori kochomo Miuru Bay. Ondike gi jo roads ne loso parapara madhi Miuru ni. Obedo clerk mar roads. Otiyo kanyo about 2 years. Kaeto ondike gi veterinary. Iluongo ni Department of Ministry of Agriculture. Yes. Veterinary was a department within Ministry of Agriculture. Koro otiyo veterinary igno chiko as a veterinary assistant. Veterinary officer mar South Nyanza. By then, Nyanza South, noriwo Kisii nyaka Kericho nyaka Bomet nyaka koni iluongo ni Southern Nyanza. Baraza ne owinjo ni nitiere thuolo moro mar bedo chief, to joma ne osomo ema ne idwaro. Omiyo ne oro kwayo. Chief mane tiyo Suna nogole tich. Kaeto en be as a veterinary officer no apply. He wanted to become a chief. No apply. Loch wa Beberu 1955. Mane pok oyudo loch. Loch mar on Her Majesty the Queen Elizabeth. Kanyakla kod jok mamoko ne odadhogi Kisii kendo yudo thuolono. Ka gitimo interview ne gitimo ji 9. Interview panel mar interview ne nitie only one African. Chakre saa 3 ka gik saa 6 interview rumo. Bwana wuok gi nying ji adi. Bwana kowuok gi ji 4 wacho ni Josuna. Watimo interview to ji 4 gi mokalo interview. Koro mora kuomgi ka dang' waket chief uyiego ni ndio bwana ji oyie nie. But kutoka leo chief mar Suna and Zerubabel Baraza Odenge. That's how he got it. To ere kaka Zerubabel
Baraza Odenge ne otayo piny ahinya to ka idwa mak ng'ato moketho. History nitie mar tich. Jaduong' baraza kanotiyo nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth, kech en tich mar yalo kes. Kes nyaka dhi ni ng'ato neno no jaloch, obviously ng'amo neno ni oloye cha, samoro ok onyal bedo kod gimoro ahinya. Lakini mwatemo en ni mondo wabed fair kabisa, kech tijwa en tich mar kelo thek. Ne en gi askeche 4. Askari manigi bonde. TP, Tribal Police. Ingini chon iluongo kapok gibedo APs. Before Barasa became a chief, Sunaka ne ok nyal oro kata kaka koro ma chief, ne ok nyal oro askeche ne odhi omak ng'ato. Onge ng'ama ne yie ni mako. En lweny. Ka ok oringo yombo uto en lweny manyaka uye nyabuore ne mano oboyo josuna. Nene kano nong'e amen. Ko ore rodhi omak jaduong'ni. To odhi adhiya to oketo bunde piny to omaki gamen mogoyi piny mogoyi upingo. Koro kobiro kawo bunde koro koteri ka chief. Wapenjo teko mane ruoth ni godo e kinde mag yalo buche. To ne en chief maber, gir masar to ne ok odwar. Ne ok ocham. Kikelo ne itimo gima rach tikelo masoya. Man to riembi odwa matwi. Ok omul gi lwete. Ne ok omul. En omulo gi maler. Mikelo ne maler. Mondo ochwaki. Mano to in motwe. Ne gi jodongo makonyo yalo bura. Every Monday ne nitie barasa. Ka bura mano oyud ka inyalo teri kata court. Chief nyalo ndika ni twe na ng'ano dweche 6 titweyi. Nikech chief was also like a judge. Judges ma Suba Korea, that the traditional court mane wan go kan iluongo ni Suba and Korea court. Ko ni twe ng'ano igna dweche 6. To judges makacha Mugore Mukael to gi Oyugi Ethron. To gi Muganda Jamiuru, mage mane traditional court gi Murumbi Jakoria. Ne gin 4 judges. Wan gi sani ok wati gi agoko machon kaka nasewacho. To ka ng'ato nitie modwaro mondo bi, mondo wawuo kode kata watim nonro, to waoro ne wach mondo bi, wandiko barua mondo bi. To ka en masire ma katiba wacho ni criminal case, to watiyo gi police wan go, wadhi to wanyisoge ne nitie ng'at ma kama area marito ma gi our capacity ok wanyal chopo kuome mondo wayud konyruok. Koro wadhi gi police. E kinde moro ne oganda moko ne okonore e lemo e wi got magod kwero. Baraza ne omako jatendgi me kindego ne en Mesias Baba Ondeto Melkio Kobimbo. Ka lejo chakore 1964. Ko chakore Gineka. Kalbareka. Ondeto kapok odhi e got nodak dala moro kaniko mai, just across the river, the valley here. Koro kodhi kucho, to the first disciple jok mane okwongo convert machalo jaduong' moro ne akanikobe. Koro gidhi e got, gichiwo pesa mwandu gi te, ni mwandu mag piny ok dwar. Moko uso nyaka dhogegi, koro gidhi gidak e got kucho. To ne gidak anda bere ginene condition ma ok ber. Kaeto tuo moro ma nundu nobiro. Nonego ji kanyo. Koro meanwhile, sama ji thono, kacha be got, moko idhi ika ikunyo mathin e kidi to iumo to ndiegi be kabiro gotieno to elo. Koro it was a desperate situation. Koro wach nodhi nyaka ka DC nochiwo order ni jok matuo makuno nyaka dhi golgi gi thuon matergi osiptal. That's how the chief was involved, because he was the chief of the area. No mak ji kuno matuo moyudo ka tuo itero nyaka osiptal by force. Ne oken meko mayo kendo gin ji mang'eny. To gin dongruok mage ma senior chief ne okelo. Kaka yewni nitie yaw mabondo, nitie yaw ma Nyamome, Mubachi, nitie yaw ma Ndonyo, sikunde bende Sagero bende chak ndalo motiyo.
Abwao bende chak ndalo motiyo. Mago skunde manyalo paro. Magongo bende, Magongo school, Magongo gribe. Tije motimo mang'eny ma pod ji paro sani ne agriculture ka. No introduce rice farming. O introduce, nodwaro ni mondo livestock bende kaka veterinary mondo o improve. Nogero cattle dips. Nogero yewni, dams, ma dhok nyalo modhi. Ogero dams. Okelo cross bull mar Saiwal, oketo location ma ka ng'ato nigi dhiang' manyalo madhako madwa gine to tero kanyo. Gima kano introduce mchele, jo Sunaka nopuro mchele ma in fact mchele ema create ema nokelo gima wanyalo luongo ni the middle reach. Embaka wapenjo weche mag kuo mag jamni e Suna mane otimonewa. Kuo mag jamni nochakore Sunaka 1940s. Around 1950 to 52. To nomedore saidi. Ocharo nomi mandate manokwongo miye maduong'. Nyako one kaka kuo mar dhok rume Sunaka. Jaduong' ni nobiro dak e kanisa mar SDA. Madalawa ne en kanisa. Koa dala gi piny kae ka Kodenge. To biro dak e kanisa nopuonjo nyithindo kanisa kae. Kaka Sunday school en nopuonjo ji. Ma bang'e kuma nodake no, ot manodake no, emochwe obedo kaka dalane. Min ute ne poe kaka ruoth, mane ohero nyithinde, to kendo chunye ne ler mokalo. Otho makogoya, ok nogo dhako. Nohero mon matek. Duonde to ne ber, nong'e yalo. To kang'e gik manowacho nikech nodhi owuoyo oko. Noko chiem kende. Nyathine ka nosechako wuoth karomo gi ma ok chiem gi mine, ochiemo kodgi. Kendo choko gi me ot. Nyithindo moko ne kata mabedo piny oketo piny, to madongo chiemo gi mesa. Ok chiem gi mine. Osiepe ne to yuoro gi chiaye, kabiro nene. Ji dhi neno chief. Isembo mana chiaye. Nober, norwako jomodhier. Ne en gi kayuote moko ne chuogi osenindo. Kobiro ka, aneno koringo biro kuome, omiyo gi nyotunglo moro gidoko. E gima naneno kober ahinya. Obiro gi welo, chief kobiro gi welo, wane joma ne mako chiaye mokonwa ni yeng. Wayang'o ma watedi mochiem gi wendego. Gima koro sirikal nyalo miyowa, wan to koro ng'eni iwa mwathogo, koro konywa mana gi sendi, ema wakonyorego. Onge gima chielo madang' nomiwa. Nyakwara Mogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kunthuli duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koero, thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano ko ibudho godong' war gi Joseph Pekale, mon mabeyo. Wadhi e yueyo ka waduogo weche tuke. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.